Geno mara enirio makare nyakorom gajuang machiegni ahinya chendo eno imorera mogi TV wa ikoni wech manyien odhiambo ne mar Jumapil prayo kod abiro dwe mar abiro gana ariyo prario kod abich wege wech mag siasa medo gidore nyakorom gajuang kabende kawuono kweth no mosebedo kakero sirikal tesno na matek lweto bila mabende wami ler kotendre kod wach makamano kabende tet piny Kenya William Ruto ramo ne gibro medo siro somo e pacho kaya taro mar kako ganda osebedo ka wacho kendo paro ewi okenge makamago chiwo ler mare kata kamano wami ler mar wach no bende cheno ni maro imore odhiambo kawuono kaka pile aroko pachi wargo kodi mbaka lai marote machoke na ria de kauchiel nono kabino antie live Facebook Ramogi TV K imbui mar eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethuondweche. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto singoni onge dok chiene chenro mar somo maonge chudo e pacho ka. Josiasa mag kweth Rigathi Gachagua no bedo gi kinde matek banka kweth moro ichogero moe gweng Makigumo Murang'a. Niko na uchungu ndani ya moyo wangu ni kwa sababu huyo ni mtoto wangu ambaye amekuliwa na fisi. Poni Magdend woi majahigni apaga ngweno kwanye gweng Masinendet mantie county Nakuru. Machiegni nyakorom gajuang chenro eno imore wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto koni oinga mar piny en mise mar somo mungirore kendo sirikal biro siro somo mar primar kod sekondar maonge ng'ikni mora mora. Ruto ne loso Nairobi kao singo ni somo maonge chudo ok bi podho e thur kae. Jafo mar Walter Nyambaga chakonwa chenro mar imore gi report no heyo machal kodma. Bangweche pepo ito ganda kendo lodo i jonyuol. Ninengo somo ne rowere primar kod sekondar dhibedo matek kaluwore kod nok mar pesa. Jatend piny William Ruto wuok oko mar chiwo geno ne oganda mane chunygi ochako ng'wel e kuom sirikal mane isayo ni ok nyal siro somb rowere. Ruto okone mise mar piny en somo e kendo sirikande dhi timo mano maonge kiawa. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible, because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. Ruto koni somo en ratiro mar oganda e kendo winjore obed manengo ne yot ahinya to mayudore mayot ne ji duto. Jatend piny onyonore ni mae gima sirikand Kenya Kwanza timo ne oganda kuom higni 2 mosekalo. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. So I just want to give assurance that education cannot be compromised. Jatend piny okoni kaka yor bero kuonde mag somo kochiwo ranyisi ni jo od bura mawuok e kaunti ma Nairobi osechwalnegi maromo bilion 1 mar konyo weche magedo. To jopuonj maromo 24,000 bende dhi ndiki tich kapok ochopo rumb igane. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. By January, we will hire another 24,000 teachers. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Ewi yora sirikal kod riwruoge mag jopuonj monywando Kuppet kod Knut, Ruto lero ni nitiere winjruok mar sirikal
mochwe kogno kodgi. Kendo onge ng'anyo kaluwore ni kata manosara osemedgi kowuok 6 nyaka 29. Vile vile tumekubaliana na viongozi wa walimu wale wa KUPPET na wale wa KNUT ili tusiwe na mambo ya strike na tusiwe na mambo ya msukosuko kwa mambo ya elimu. We have agreed with them. We have signed a CBA up to 2029. Jatend piny olosi kinala mane obage kanisa mar SCK St. Martin's Church bade makarie bangi. Nairobi, Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo mag sekta mar somo koro dwaro mondo mi od bura okaw okang' mar reso sekta no. Kutelie kod jagoro maduong' mar riwruog KNUT Collins Oyu kaachiel gi mane en jakom mar riwruog jopuonj madongo Kai Ndimuli gikoni od bura osebedo kaoling. Ariga 2019 mane ochwalie kwayo mokwongo ewi omenda mar somo. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Pok juma orumo nyaka ne jatend migawo mar omenda John Mbadi keto elela ni nyaka sani budget osebedo ka romo mar chwalo somo maonge chudo ne jopuonjre mag primary kod sekondar. Mathoth osewachi kama ogik sani to koro jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo mi od bura okaw ting' mar wuoyo ma ogik kendo golo yo ma winjo lu kotenore kod omenda mag somo ne jopuonjre ma pacho ka. Ka hotel negi kod jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar KNUT Collins Oyu geno koro ni od bura mondo mi okel kwe. This must go in the floor of parliament. This country, parents are there who cannot even accommodate, cannot even afford to teach their children. So free and compulsory education in this country is a big debate. As a union, we cannot afford to watch, regardless of the economic status. This country must prepare for the future. Kwamba masomo ni bure, masomo iendelee kuwa bure. Oyu ne loso e kaunti ma Narok, e romo ma jotelo mag siasa ma opogore oiwore, kama oriwo jaod bura mar kaunti no Rebecca Tonkei, ma en jakanyo mar komiti mar somo e od bura. Tonkei ogolo paro mondo mi ochwal ng'uri e od bura. It's not the Kenya Kwanza government that is going to kill free education. Kwa sababu hata the Constitution of Kenya Article 53 iko very clear kwamba education, basic education is free. That is from ECD all the way to secondary schools. If that money is not enough, then they should come back to parliament, watuulize sisi kama wabunge that we bridge the gap ili twende the 22,244. Kwa sababu hatuwezi rudishia wazazi kazi ya kuelimisha watoto ili hali maisha imekuwa ngumu. Ngur mama ne en jakom mar riwruog jopuonj madongo Ndimuli Kai koni ne gichwalo higa mar 2019 kinde ma piny owacho ne ni kod gope mag skunde maromo bilion 68 kata kamano od bura ne okolosie. Just before I exited service, Mr. Mutui and I and the other chairpersons sat down and wrote a petition to Parliament. During the advent of COVID-19, schools started receiving less and less capitation. And at the time we were doing the petition, schools were owed 68 billion. We presented that to Parliament. I wish the parliamentarians who were here to tell us what happened to the petition. Magi biro e kinde mamoko kuom jopuonje madongo ma oseloso kod jofwambo to ywak ni gichich ni jopuonjre mathoth dhi weyo skul poni okore sekta mar somo. We were expecting this capitation to be announced, but instead there is a pronouncement of decreasing capitation. We are foreseeing a situation where very soon we are going to have a big number dropping out of school and also many students not joining grade 10. Higani kende, piny owacho ni kod gope mag skunde maromo bilion 18.6. Judith Omondi, Ramogi TV. Kumachelo nyakoro mgajuang seneta Siaya Dr. Oburu Oginga osiemo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom kiro weche ma obalo gi winjruok e kind duond burano gi mar UDA ma oloso sirikal motisi ni broad based. Oburu wacho ni Sifuna wacho weche gi owuon ma ok
chung mar ODM kendo nenre ka gima odhi ataro mar lek maduon burano e twak mare heik moro he gweng' Mabarathing e Ugunja County Masiaya kanyo gintiere kanyakla gi Raila Amolo Odinga bende en ogaye maduon bura mar ODM. Oburo nyiso Sifuna ne osomre kwa Babu na Mwamba makinde mokalo ne olaw leplep lemono majagoro mar ODM kana ogalo ni en tiere kod huma. My brother Raila talked in Kakamega. He said Sifuna also has his right to speak his views. I also have my right to speak my views. And my views are that the arrangement we have with the Kinyakwata government is an arrangement which was made by the party ODM. And if you are a spokesman of ODM and you want us to come out of it, can you please officially put it to the party there so that you tell us and we shall move out if our party leader tells us. Jatend duon bura mara DCP Rigathi Gachagua omerotio gilimbe mare piny Amerika mar keto liet na sirikal mar manyonda mar broad-based. Gachagua maoloso gi oganda jo Kenya boma Baltimore piny mar Amerika onyiso Raila Odinga ni duon bucho ODM kidek duono ka ok orango matut kendo wuok e winjruok mare gi duon bura mar UDA e bwo chenrono mar broad-based government. To tell you Raila Odinga, William Ruto told me that NADCO report will go nowhere. He's just calling you. And he has told Ichung'wa and company in parliament to delay it until the next election. So you are there waiting for Ruto to implement the NADCO report. There is nothing he will not do it. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. NADCO will never see the light of the day. Amefanya agency wa kuchukie. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Jatelo masiro mane en jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua kawuono noromo gima okolwere lweto bila manobayo iro malungo wang' e kar chung'od bura ma Kigumo e kaunti wa Murang'a. Jotelogo manoting'o seneta Murang'a Joe Nyuto kod nyawadgi manyandarwa John Methu ne ochope kanisa mar AIPCA Christ the King alwora mar Kahuro kama notamgi timo rombgi mar siasa. Obila nobedo gi dokruok mager gi jotelogo kane pok girakore kodgi. Gechegi ne ogo kod kite kinde mamuoch bunde bende no winjore kaywak. Jomokalo bende jotelo masiro Gachagua no law gi obila e apaya maduong' mana Nakuru kadhi Nyahururu. What have we done? Mheshimiwa, tumefanya nini? Twende hii njia. Kwa nini tusiende hivi? Tumia hii njia. Kwa nini tusiende hivi? Kwa nini tusiende? Wewe ndugu yetu. Umepatiwa instructions by a politician. So what is the problem? Politicians are instructing you. Who has instructed you and what have you done? So what have we done? What have we done? Polisi ndio wanafanya hivi. Fanya hivi. Jotelo mag Kenya Kwanza oseyo kwed sirikal kuom chwalo siasa mag kwede mag dhoudi ne gilose nyasi masulre gwenge mag Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu kama gacho ni sane tim chwala kwede mag dhoudi ochwal nyaka ne jo Kenya modak oko e pinjego ma oko. Mtu tuliamini kwamba yeye ni kiongozi naibu wa rais, ni mtabeli mkabila. Mumeona ameenda hata US kusanya jamii fulani. Sisi tunawaambia siku zote tukiwa nyumbani, let us preach peace,
Let us live in harmony. Jagono makedonatiro mar oganda Mwabili Mwagodi ma osebedo kawachore ni ondhigi piny Tanzania noyudi okiny makawuono kangima kendo kawo jwang'e e kaunti ma Kwale magitimore kinde ma jokedonatiro mar oganda to ogolo seyo ne sirikal ma Kenya kuom riwore gi mano ma Tanzania endhiyo kendo sando jogo makedonatiro oganda kendo mago mabende dhi e piny mar Tanzania. Jafo Mara Armstrong Osutwa ntiere koder mathoth. Mwabili Mwagodi ne oyangi ni olal tich adek juma mokalo boma ma Dar es Salaam piny Tanzania kanyuola mare to ne oyango ni ne ondhiye kod apisas mauke pinyno. Ma ne biro mana jumbe machuok kende tok ndhicho mag jokedo ne ratich oganda Boniface Mwangi kaachiel kod nyawadgi mano ma Uganda Agatha Tuhairwe e piny Tanzania kono. Ndalo adek bang'e, saa 9 kogwen makawuono, Mwabili Mwagodi ne oyudi ka ojwang' bunge moko e gweng' ma Kinondo, Yodiani e kaunti ma Kwale. Kaluwore gi Francis Ouma ma en achiel kuom jokedo ne ratich oganda, Mwabili ne ondhi gi apisas ma Tanzania boma ma Dar es Salaam mane odadho gi kapok gichwale ne okwach kich ma Kenya. Owacho ni apisas go ma Kenya ne otere sendo bila Madiani ne osande kinde mane gidadhoge wi donjruok mare ng'anyo mane obagi pacho ka kinde mokalo eka bang'e ne gijwang'e e bunge go ma Kinondo. Mwabili bende ne oma mwandu kama oting'o simu mar ong'we yamo, laptop kaachiel kod omenda. Wale wa Tanzania wale walimleta Kenya waka hand over kwa Kenya. Kwa hivyo huyu defender ambaye ni Mwabili amepata shida sana kwa mikono ya Kenyan government. Akaibiwa simu yake, akaibiwa laptop yake, akaibiwa na pesa na mshipi wake, lakini walimchukua wakampeleka Kinondoni, sehemu za msitu vile anatuelezea, wakamuoji sana, lakini hakuongea. Interest yao wale watu kumuoji ilikuwa ni kuhusiana nani anaku finance, mbona unafanya protest hapa Kenya wewe, nani yuko nyuma yako, mko na nani, vitu kama hizo. Francis owacho ni dwaro margi mar tero Mwabili e kar thieth ma Aga Khan ne ogore Luanda ni mar kar thieth no ne odagi kawe gino mano chuno gitere kar thieth ma Pandia kamodhi e nyime giyudo thieth. Tunaenda Aga Khan kwanza. Aga Khan kufika wakawa wataki kumadmit. Aga Khan ni kama walipata instruction ama information kutoka kwa serikali ama agent yoyote kuwa huyu mtu anakuja huko msimadmit. Tukitoka Diani tulisema tunakuja Aga Khan. Basi wakakataa kumadmit, tukaja naye Pandia hapa pia tunaona wanazidi kufatwa. Anyuola mar Mwabili to ogolo ko ne apisas go magobila mondo miye thuolo mar yweyo ni mar chal man gi mane ok ni kare. Gikwayo mondo duok ne Mwabili mwandune mawachore ni ne okawe kinde mane ondhiye. Akili yake kidogo ndo kwa sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa, anapata matibabu hospitali. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu. Hana chochote hivi alivyo, yuko hivi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Daika na para kudaboro nyakura mgajwang bang sadek maruti eno chendro en oimore erokamana ahinya kuom makete Ramogi TV. Nelly Obunga wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro ni mar oimore kata kamano wacho no owuoro weche mag jo ODM. Joel Lolo wacho ni entiere kodwa koya Migori County mano Kadika wacho ni weche mag siasa tek jo kama haya. Ben Maina Wudo Kuyu to wacho ni entiere lwak kendo mora ahinya gi Ramogi TV kata kamano wacho ni weche somo dwaro adiera ok siasa. Haya, neno bende ote mar Margaret Oranga penjo ni kare ng'at ma wacho adieri koro en ng'a. Wacho no wuora ahinya piny Kenya. Wit Jarodi wacho ni omora ahinya gi weche manyien gengayo gi Joshua Mboya kod Moriso Chandaga gintiere Rodi Kopanye County ma Homa Bay wacho no mora ahinya gi chendo ni odhiambo kawuono. Mondi Runi wacho kacha ni entie Ndhewa Nyar Kobiero. Thoma wacho ni embe entiere gwengo ma Meru County emo kete Ramogi TV wacho jatend piny omed mana kaso kore Sarach. Hai Abdalla Odhiambo wacho kacha ni entiere kodwa entiere kamoro ni Ndhewa e county ma Homa Bay. Evelyn Waruku wacho ni Ramogi TV ler Kisumu Nyamasaria wacho kanyo ni gin gi nyathine Fanis Achieng magene god weche gi manyien kaachiel kod min gi kantie Game Rai nyaka Pacho bende okawo mos mag. Erika Woche wacho ni entie Kayole e county ma Nairobi chwalo mos ne joka buoch duto entiere kodwa e chendo ni bende. Kodira David Korwa wacho kanyo ni gin gi min gi wuon gi
gimadho mana chai to gineno Ramogi TV hechendo ni maro imore odhiambo makawuono bende aneno Antifical Juma Kacha wacho ni entiere kodwa wach siasa mar Kenya wacho ni medo mana bedo maliet. John Siso kod minode Ann Siso kantiere kagin bende gineno Ramogi TV wacho no kawo mos mage kata kamano wechego mag siasa wacho ni tero oganda jo Kenya speedy mwalimu jal gi mwalimu Bernard nenu kacha county no ma Migori jana maus geto wacho ni entie sori Karungu won gi jaduong wachwalo magika kanti Arot School gintiere go kaya chande mora hinya gi chendo kachiel gi David Oyer ntiere kanyo Sukari Industry kado Tabil Juma bende wacho ni wechegi chopo ne makare ahinya oyo matinya korom gajwang chendo eno imore kikidhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Yawa. Tunaingia Kisumu Dala Saturday 2nd August 2025. Mali safi, bei ya jioni on smartphones plus much more. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo nyakorom gajwang chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Etielo mokwongo nyaka ne make Kennedy Kalombo Tole ma en achich ma itudo kod nek mar jotuo ariyo osiptal ma Kenyatta oloso kod jofwambo kata obedo ni oseyangi ni entiere kod wilruok mar paro. Okil mare Philip Maiyo kata kamano ywak ni kar thieth ma Kenyatta odagi miyo oboke mag thieth ma Kalombo Tole ne yudo kanyo. Ka okwach kich bende koro wacho ni odagi miye neno makoro gintiere godo hewi nek mar jotuo ariyogo kaka chiko yango. Kaka jafo mara Cynthia Onyango lero, kar thieth ma Mbagathi to mako chung' ni kiny gidhi e doho mar chiwo kwayo makende mondo mi hoter Kalombo Tole e kar thieth machielo. Itielo mokwongo nyaka ne make tarik 18 dwe mar 7 higani. E otanda mare kar thieth ma Mbagathi achich Kennedy Kalombo Tole ma en achich maduong' e nek mar Gilbert Kinyua manotimore tarik 6 dwe mar 2 higani kod Edward Maingi Ndegwa manonegi tarik 17 dweni oyawo chunye kendo goyo mbaka kod jofwambo
ikinde mane walime. Ma ne en limbe bang' weche wuok ni kar thieth Mambagathi odagi rwake kar thiedhno kendo tipo mare kere ka olwar piny ka otetni kendo riere lowo odhiambo manyoro. Jatatije mar osiptal Mambagathi Alex Irungu ikinde twak ma achiel kachiel owacho ni gie sani Kalombotoli orwake ward mar jotuo mohingore kendo dhi maber, kata kamano dwaro margi en ni ter Kalombotole kar thieth ma Mathare ni mar ward magi opong' kendo lipot mar laktar makanyo bende lero ni Kalombotole en jatuo madwaro thieth moyiedhi mar obwongo. Bende olero ni en gima kare mondo ter achijno e osiptal ma Mathare kaluwore ni mano e kar thieth mani kod nyalo kod rang'iny mar konyo jatuo machal kod Kalombotole. Meru medical wards are full, actually beyond capacity. We are preferring to have this patient taken to Mathare Referral Hospital. It's because by the nature of this patient is under guard, police guard, and Mathare Referral Hospital has a designated unit for such cases. Omedo ni odiochieng' makiny, osiptal Mambagathi kokalo kuom okil mar kaunti ma Nairobi dhi e doho mar chopo kwayo makende ne doho mondo yienegi gidar Kalombotole kar thiedhno nyaka e osiptal ma Mathare kata osiptal mani kod lony mar tuoche obwongo kaluwore kod lipot makende ma laktar Mambagathi nigo manyiso ni achijno dwaro thieth moyiedhi. We are in touch with the office of the county attorney, and come tomorrow we are expecting the county attorney's office to move to court and bring to the attention of the honorable court the facts that I've just highlighted to you. Magi timore kinde ma okil mar achich Kennedy Kalombotole Philip Maiyo to nyiso to e nying achijno ma owacho ni ok en adier ni en mana nying manomiye kod jomoko maler margi pok oyangi. The only information I've received from him is that Kennedy is not his name. Kalombotole is not his name. These are names that were given to him by other entities under unclear circumstances. Maiyo bende onyiso osiptal ma Kenyatta mondo bed jo adieri ewi nonro mar Kalombotole kendo biwo seyo ne kar thiedhno ma owacho ni odagi miyogi oboke manyiso thieth mar Kalombotole kar thiedhno chakre higa mar 2022 nyaka chop meko mare. Owacho ni kata mano okwach kich bende osiko mana karunde kinde ma odwaro neno ma ogen pedhe doho kinde winjo burano kanyaka sani. Kata lipot mar bero mar ringre Edward Maingi poko miye gima owacho ni en ratiro mare mar bet go kaka okil ma ochung' ne achich. We want Kenyatta National Hospital to come clean. We're not seeing a lot of good faith from the hospital. Denying us access to documents is not acting in good faith. We're not seeing a lot of good faith from the investigating agencies. They have refused to cooperate with us in any way whatsoever. They will only talk to the DCI. They wouldn't even give us a copy of the postmortem report. They said that we should get it from the DCI. The DCI in turn refused to give it to us. They said it's not yet time. E kinde ma Kennedy Kalombotole dhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' Mambagathi kendo ngima mare neno makare, wenge duto koro chimo doho ma igeno mondo chiw chik ni en kanye ma onego bed ni tere mondo yud thieth makare ma jolony wacho ni ema onego yudi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e osiptal Mambagathi. Kuyo mako jodak e gweng' ma Sinendet e alwora ma Njoro e kaunti ma Nakuru bang' ondiek nego rawera moro ma jahigni 14 mane oduogo yud ringre bang' lalo odhiambo mar chieng' tich ang'wen. Jodak makono wacho ni giol gi monj ma itimo gi ondiegi masiko timore kinde ka kinde, akoro gidwaro mondo migao marangwech mag le mag bunge KWS okaw okang' mane oni arita makende ochiw ne le mag bunge kaka yo neno ne oganda obedo kod arita makare. Apisa ma KWS chako timo pedha ne ondiegigo kendo neno ni arita oduogo na jodak makono. Niko na uchungu ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu huyo ni mtoto wangu ambaye amekuliwa na fisi. Sijui niseme nini. Wewe mnisaidie tu, nawaomba mnisaidie tu, hata nipate tu mkono niwekele kwa kaburi nisemage huyu ni mtoto wangu aliyekufa tu, please. Nawaomba tu, na mtumalizie tu hizi hawa wanyama wa porini, ni kwa sababu watatumalizia watoto kweli. Serikali imetuacha kiasi hicho, mpaka hapa hakuna mtoto, hakuna hata sisi watu wazima. Paka tufike mapema kwa sababu ya mafisi. Fisi ikifika saa 5 inaanza kuguruma huko. Na ni kutoka kwa game sasa inaelekea Gashohi. Alikuwa akija nyumbani. Manake zile fisi huwa zikija huku unasikia sikilia mwendo wa saa
kuanzia saa 2 kwenda mpaka mwendo wa saa 9, saa 11 zinanyamaza. Kwa hiyo nadhani la kwa mtoto alikutana na hawa fisi akuwa njiani kuja kwa mama yake. Jarbura machon makarachuonyo mosenindo mama Fibia Siyo podi paro gi chenro mag dongruok manochungne maloko ngima jopiny ahinya to ngima joma mine. Reporter Maroe County Mama Bay Alia Beach ne olimo Oriang Pottery Women Group ma en achiel kuom chenro mag dongruok mane mama Fibia Siyo ochako maloko ngima mine e gwenge makarachuonyo e kaunti ma Mama Bay. Owinje sigana. Mane en jaod bura makarachuonyo mosenindo mama Fibia Siyo iparo ka jatelo manochune dongruok kod telo makare maloko ngima oganda ahinya to ngima mine kod nyithindo manyiri. Oriang Pottery Women Group mantie gweng' ma Oriang e kachud bura makarachuonyo en achiel kuom chenro mag dongruok ma pod iparo go mama Fibia Siyo mane ochako higni 35 mokalo gi dwaro mar ting'o malo ngima joma mine. Kae mine chwe agulni mopogore kod jikni mag tedo magiuso kendo konyogi e utegi ka jakom mine Godorino Nyach lero kaka mama Fibia Siyo ne ochako Oriang Pottery Women Group. Noneno ni ber mondo mi obi Oriang Pottery ong'in to mine gi ginyalo konyore nang'o. Nyagoro nomiyowa kar konyruok ka e higa mar 1990. Miyowa dona mogeronwa ot, Jodanida ogeronwa ot. Kato chako miyowa Nyajaman mobedo kodwa kaka japuonj. Kuom higni go te mama Fibia Siyo ne oketo kinda ka olemo gi kendo teronegi kony mopogore mondo chenro magitimo kik podhi kendo agulni go kod gik mamoko magichweyo osemiyo mine go eko ogo okang' maduong' e ngimagi. Nyagoro nowe telo to ok ne wiyo wil kodwe Oriang Pottery. Ka en oko kobiro to chuno ni Nyagoro nyaka nyon bika. Kata mano ol ni Nyagoro nobiro gi nyare mamako bade e kochung'. To chuno ni nyako bika momiwa support moro mwanyalo tiyo ge odwa ka. Koro chandruok mar mine no timo. Mine mag Oriang Pottery bende paro mama Fibia Siyo kaka miyo manochung' motegno e kedo ne ratiro mag joma mine kod neno ni mine obedo kod pesa ofukegi kendo payo yo ne joma mine e alap mar siasa. Omiyo joma dongo bende mane ok ong'e chwech kendo miyo wayudo kata pes mane wakonyore kata mwapuonjo go nyithindewa ne wagolo ka. Nyagoro momiyo wayudo ot. Nyagoro wang'eyo nochung' kod mine. Nyagoro ne dwaro ni mine mondo bed mine makonyore kendgi. Ok gin mine ma kugik ni miya gini. No dwaro ni miyo bende konyore kende. Nyagoro miyo mine bende sani nyalo yudo duol bende nyalo yier kama ok ochung' bet kata telo. E seche ni makoro ekruok dhi nyime ne nyasi mar komo mama Fibia Siyo e dalane ma Wikondiek, mine mag Oriang Pottery kwayo jotelo ma mine e kaunti ma Homa Bay mondo kik we chenro ma kamano podhi nikech mine mathoth oseyudo konyruok margi nyaka ne mama Fibia Siyo chako Oriang Pottery Women Group. Akoni ni 2 years ago makae to koro odhi makoro koduogo ni ne en ka. Nyagoro biro kaka tuo mok nyalo rawo no ne kaka kare ka chalo. Sama wan kani wan mond liete te onge mama man gi chwore kaka tachiel. Mine mokete telo kaka Nyagoro gin bende girwake wuoche Nyagoro. Nyagoro timo gik mawanda ngufu wa koro dok piny koro wakwayogi ni ka giyie to gimake lwetwa. Mine Oriang Pottery chama guluni gi nying Fibi. Kechene momiyo mijing'o mar bedo kanyakla mar tiyo kanyakla. Oriang Pottery na achiel kuom chenro mag dongruok manochaki kod mama Fibia Siyo mar konyo ting'o malo ngima joma mine ka chud bura makarachuonyo kod bende neno ni joma mine obedo kod pesa ofukegi. Mine matiyo kaende wacho ni ka doko ni mama Fibia Siyo osenindo to ne oketo ne gigo eko mosebedo ka konyogi kendo konyo e loko ngimagi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Pora medo kwayo ocho makenene familia mar mama Fibi kachiel gi minego mane ochwalnegi kony Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe. Johala chiro Marongo mayudre machiegni kod kar nyamburko Marongo kata bus park dwaro mondo mi otim nonro kotenre kod mach makinde ka kinde ma osebedo ka weyogi kod lal. E thuolo mar jumbe ariyo mach osewang'o kiosks diriyo ka gino makoro kelo majno to pok oyangi. Johala matindo ma osebedo ka yudo lal ma ikelo kod dwaro mondo mi otim nonro kata gidwaro mondo mi tim nonro gima osebedo ka kelo masira makamano. Bende gidwaro mondo mi Tend County ma Migori okonygi kod omenda mondo mi gichiero handgi masani orumbore piny bang' mach wang'o mwandu gi duto.
Mambo makodho wanono, kichwinyo chakanyo chamacho wang, kendo sani ochako wang kendo, wadong nono. Government, konywa uru mondo wane uru kaka wanyalo konyore. Nikech wan nono, nyithindo be wan gi skul, kaka wanyalo timo onge. Ok wang'eyo kata nitie ywagruok moro kata nitiere gima timore iye kaendi. Koro wan, mae gima osebedo ka konyowa, nikech kuogo kwa biro ka, mae kama pidhowa, mapuonjonwa nyithindo, wanyalo timo godo gimoro amora, nikech town ok inyal dak ka onge kuma iwuok kibire. To ne an gi sto e tok stage kama noger manyien kae. Koro kanyo nosewang' mokwongo, weng' osewang' nowang'e mokwongo tich adek, ma gik moko nowang'. Akwayo Migori Gavana marwa mar Migori County, Dr. Chila Yako, ni koyie ong'e kaka okonyowa wan mine mago business to wapodho onge kaka wachaki kata kaka watim onge. Achaka kwayo Gavana mar Migori County, stage nokogerore maber, corridors manowenwa ma wanyalo kalo go, pathways minyal kony godo kata mach kowuok e back street onge, nodin te ma ka ng'ato kidwa neg mach to nyaka luor mabor kocha kendo luor mabor kocha. Musa nyane jo halago nyakorom ga jwange no marwa en ni bro manyaka ke loso ne yore makare mag yudo konyruok ahinya to kokalo kuom tend county no ma Migori. Engineer Fred Okelo nyakwar nyapi mano chuny jagedo wacho noluwo chendo gi yo makare entiere Kabondo dala mar Kadongo mano piny Rabuon to gi Dr. Ken Munga wacho ni entiere kodwa e chendo bano ainia wuor wacho kacha ni entiere kodwa e chendo dia ma kawuono sebedo go dia modich kata kamano oko moko keto wang'e e Ramogi TV kapoko dhi oyweyo. Tabu mar Jusa ka ntiere Baroleng wacho ni Kenya ka chalo ka gima jidok el loch mar agoko kendo wacho ni okene gima ber ahinya. Michael Wigo wacho kacha ni entiere kod odhi makawuono ka entiere Kisumu kendo dhi maber obed gima Grace Oyug gima Matabitho Omunga jaduong' Elijah Omunga wuon gi Julius Okumu kod min gi Josephine Kantie Suri kod joka chieng' te ward wacho ni gikaw mos mage. Neno makosore Freddy Kumo wacho kachana mano wuda Agabo wuod min Adundo entie Nyakune Got Homa Bay County. Owacho kacha ni gin gimen gi Pamela kata kamano wacho no yie gi gima jo Kenya oyie gadia ni jo Kenya ol gi loch Kenya kwanza piny tek somo dhi karumo gitero aya wacho ni mshahara ma jotelo chamo madongo odwok chien mondo nyithindo yud somo makare. Rukamana hinya no bende ote kanyo maore kai gijamta wuda wa Siboda wacho ni kaka pile osedonje chendo ni kendo mora hinya gi Ramogi TV haka ne oni weche gi ochopo ne oganda heyo makare. Maana Collins Otieno kantie Karemo Junction mano Mama Boys entie kodwa Nyango Beshte wacho kanyo ni wach mama kodhoge en ndhicho makoro piny Tanzania timone activist mag piny Kenya lam kende modong walemne uru activist wa wacho ni gin gimin Katigi brother Dennis Mwai duto gi kete Ramogi TV odhiyo makawuono. Benta Charles wacho no mora hinya gi Ramogi TV en bende oguyo Peter Sanko aneni kacha. Monica Kumu wacho ni clear loud and clear entiere kamoro ni CBD ma Dubai kaito wacho ni Pwaj kibatini Ramogi TV kumana ni wacho gecho ponegeo makare wacho makmani Mr. President sebedo ka wacho mana singo ma ok chop kare nyaka no ka hotelo kaka jatend piny Kenya koro wacho ni wang'iyo gi otherwise entie kodwa nyaka giko. Awiti Jarodi aneni kacha kendo kata no Valerie Akinyo pio kantie Kisumu jakogelo this to wacho ni kaka weche gichopo ne yo makare entie kodwa kachiel kacha gibari Bano Tonio Gada wacho kanyo ni entiere kodwa koya Rungu mano Migori County. Baba Twins Maronjinyo wacho ni sani koro wan kaka jonyuol wan kod geno kaka koro jatend piny Kenya wacho gidhoge ni osiro somb jopuonjre kendo wacho ni siro somo no pod bro dhi nyime wacho ni gima koro duogo chuny jonyuol chien kocha wacho ni weche ne kiko it oganda jo Kenya kendo ne jonyuol sako bedo kod kibaji kata kamano koro gintie kod geno kaluwore gi twak mano chiw gi jatend piny Kenya e yo makare koro miyo gi geno. Otis Nyakwanyawade wacho ni Sifuna odhi mana mos. Aya gin kanyo gi mino de Lydia kod nyithindo duto gintie Sindo Mwalo. Benane no kanyo ote mara Trufena Kutswa wacho ni Dudi weche gichopo ni Habilo Nyango wacho ni
antie ko chial rwake budho gi joko pere duto gimora hinya gi chendo nyakoro ngajang kata no bende otekanyo mo ora kai gi Oguyo Peter kachiel gi Onyango Bish tane no kacha un bende Faith Mzomo kan tiere Malindi wacho ni laonda ni client yeko kata kama wacho ni tend piny Kenya ema chache matino kiane weche mag somo bedo na danya kaka japuonj en gino bendo sebedo ka chando pachgi ahinya mondo chiwe ler mowinjore ahinya to weche motendre kod somo mar nyithindo. Honorable James Orichane ni kachi wacho ni gi familia kwayo kwe makende kod hera sejudu na jo Kenya kakoro ji ochiko yiero magana 220 kod aberio hungima mau Belino Richo kantie kochia Korolis Ondeng mar Homa Bay Town oyo matinya korom ga juang chendro en oimore kikidhi maboro dogi mago mag tuke. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. E piny malo nigi mwandu mang'eny. To kit ngima ma ji odakie miyo pachgi ok nyal chopo gik ma gidwaro. Initiyo mana gi urembo biseng'iyo ot ka ing'iyo nang'o gang'o monego itim. Nyako moro marawera ne otemo bedo gi gombo mar yudo gik manyien. E chunye ne ogombo gimoro maduong' moloyo. Wasunge. Mana nyiero na wegi kanyo. Kata kamano, sama ne ong'iyo mabor, gik moko duto mane ohero ahinya ne oweyo chien. Fwenyuru sigand sunga, sand, kod pek mar lek molal. Rangach odinore. Ewi Nam Cinema, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860*286#. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakorom ga juang wadonjo kendo warango mago mag tuke. Team Kenya no chako wach mar tuke mag skunde sekondar pinje mag Afrika ma ibaga piny mar Algeria bang' jatugo Lais Bumaza wuok e piny mar Algeria loja Kenya Omari Clinton points 5 kuom 1 e piem mar Greco-Roman style. Team Kenya ma oting'o jotugo 20 biro piem e kidienje mag tuke 6 kama oting'o ng'wech, angum, judo, remondiga ka achiel gi tuke mag abasidi. Kidieny mar tugo oting'o jotugo 2, achiel mawuoyi gi achiel manyako. Timno biro neno ni otimo maber e piem mag pinje Afrika kama koro biro konyogi timo ikruok makare motelo ne tuke mag Africa Youth Games mibiro bagi e piny mar Angola kaachiel gi tuke mag Youth Olympics mibiro bagi e boma ma Dakar e piny mar Senegal higa 2026. Ameweza kupoteza
mchezo wake dhidi ya Algeria kwa pointi 5. Nasema kwamba ni vile tu kwamba sasa hivi nilikuwa na mismatch kidogo, hali ya kwamba benchi yote ni ya Waarabu. Machielo team mar rugby mar KCB ejolo tuke mag Driftwood Sevens higa mar 2025 Bangalore team mar Strathmore Leos points apaga beach kwa mpaga ngwene finals mano bagiala Mombasa Sports Club. Jubengi ma KCB no chako tuke makare tok jatugo Elvis Olukusi laonegi try mokwongo mano keto ginyime points a beach kuom nono. Fred Wabwire gi ngwech Mahari Titi no medo KCB try machielo. Olukusi no medo try mare marario kapok jotugo dhie yueyo mano keto KCB nyime points apaga beach kuom nono. Bang jotugo wuok e yueyo Barnabas Owuor no loyo ne Strathmore Leos try gi mokwongo kendo duoko points nyaka apaga beach kuom 7. Strathmore no riore to KCB yudo kad makwar kendo loyo picha choma mane oketo points obeda apaga beach kuom 14. Team mar Kabras RFC no tike thuolo mar 3 Bangalore team mar Nakuru RFC 21 apar. We've managed to cross the first hurdle. There are 5 more to go, and we retain the focus and all eyes on Prince Lou at the moment. It's a great feeling, and then it comes with a lot of pressure. All teams are looking at us going into Prince Lou. It will be a tougher tournament for sure, but I know we'll be ready by then, and I'll continue with our journey. Strathmore are a very worthy opponent. You saw them was it a month ago playing in the rough and tough, and they won, beating Mwamba in that final. So Strathmore are a good side. And when it gets to the final, it's all about the details, the less errors you make. They made more errors in the first half. We capitalized on it. But again, we did not convert our points, which gave them the hope to get back. So when you get to the knockout stage, we have to polish up and make less errors, take the maximum points, and make sure we stay in the game. Both on and off the pitch, I think the experience has been amazing. And I think the circuit has started off and has kicked off in a big way going into the next 5, of course, across the country. Rawere County Makwale yuak ni kata obedo ni thothgi ntiere kod talanta mag tuke mopogore. Midhiero maduong' magikoni gikale en honge mar jogo mawuok oko mar siro talanta margi. Negilose alap ma showground Ukunda bang' yudo sir mar opiche kod lep goyadhula kowuok mariruog jagoro mongiore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo jatugo mawuok e tim mar Amsterdam FC kod Kombani nowajiwo jotelo mamoko mondo mi osumie kido makamano mar bero ngima rawere. Jatend chenro e riwruog Raymond Omolo Foundation Michael Diari ne okone sir makamano gichano time counties duto 47 ma Turkana. Najisikia furaha kutoka kwa Dr. Raymond Omolo kutuletea jezi zake. Ni ngumu kwa sana kwa mtu mkubwa kuleta vitu kwa timu za chini za County League. Tunajisikia furaha na Mwenyezi Mungu amuendelezee moyo huo. Kulingana na mtaa wetu na kaunti yetu kwa Kwale nzima, talent ziko, lakini support kwa wakubwa ndo hakuna. Sasa hiyo ndio changamoto yetu. Na sasa sisi kwa tunaomba kama viongozi pia waangalie pia e-sport isaidie vijana. Vijana talanta wanayo. Wakipewa support kidogo kwa sababu ni vijana ambao wanajituma. Sio vijana ambao wanangojea wanalala wakilia. Ni vijana ambao ukiwasaidia tu kidogo, ukiwapush kidogo, ni vijana ambao wanaweza enda mbali. Raymond Omolo kelo mpira mondo nyithindo gi owere gi weche mag drugs, mpira nyalo keto gi busy kendo gibiro were gi timbe maricho mag chamo drugs metie nam kani. Mane omiyo target timbe metie nam ka gi counties metie nam ka. Nyocha wan Mombasa, kawuono wan Kwale. Sani koro loso tournament wadhi go Nairobi, wabo miyo gi tarik, to bang'e no wabiro ng'iyo the best players wanyalo tero in foreign countries. Timar Bungoma Media FC obedo joloch e tuke manobaigi kambi tudruok mar Safaricom toklo tim mar Kakamega Media FC gonde 3-2 e finals tuke manobagi alap ma Moi e county ma Kisumu. Tukegi nobaigi kambi mar Safaricom madhialo higni 18 mar M-Pesa. Tukego nokelo kanyakla timbe mag jofuambo mawuok e counties mag Kisumu, Kakamega kod Bungoma.
Kano wuoyo gi jofwambo Edna Mwihaki mana achiel kuom jokanyo mag Safaricom olero ni okang' mar dhialo higni 18 mabende ong'ere ni M-Pesa Sokoni idhi chakre kiny e kaunti ma Migori kendo gidhi riwe kod johala mamoko e kaunti mopogore opogore. We had 16 teams drawn from different counties within the Greater Western region. We are now in the 4th leg, that is the Greater Western edition. But we are not stopping here. We have a full week of activities that are planned. Tomorrow we flag off the caravan officially at Migori town, where we will now transverse Migori, going into Kisii and then Nyamira. And then as we come back to downwards towards now Siaya, very many engagements to Bungoma, Busia on Thursday and on Wednesday. And Friday we will be back to Kisumu, flagging off at Kondele. Kedwago ne Safaricom erokamano kuom kelonwa gima kamae, to wakwayo gi bende ka ginyalo kelonwa gini maduong' moloyo mae kaka gikeloga tugo mar chapa dimba cha. Gikela watuge kata kibro gowa kamano wan ing'eni wan ok wan jotugo, but bende watuge gine online kacha cha. Koro wanyalo tugo online to watuge pap kae be. Koro gitimnwa kamano. Tim ma Nigeria jotugo mawakini mawuok chien gonde 2 kuom loyo tim mar Morocco gonde 3 kuom 2. Loch mano miyogi okombe margi mar 10 tuke mag pinje Afrika higa 2024.